Johera mag wuora jodala mageno, agoni ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo ma jaber machal gi mar mondo wawuo kodi kit weche machal nade ma Jehova oloso thuolo ni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bati Ministries Ron Lere piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora johera mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova iber manade ruodha, chunya odendi jatend lweny Ebeneza, iber manade jakondo mula. We mondo wagoni erokamano wuora kuom loso thuolo ma kama mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odong' ni jatend lweny mara kuom Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kodi ndiko mawuok e Zaburi 35 matindo 7. Anuoyo Zaburi 35 matindo 7. Kendo asomo gima ondike mombe Jehova. Adwa wuoyo kuom gimiluongo n'obadho. Obadho michiko ma jomoko wacho kendo ka giwuoyo kod jowadgi e kor yore, to gitimo ne gineno ni bwana an ang'e chiko obadho. To jomoko penjo ni to be ing'e chiko adier, to kono ni ang'e chiko obadho ma kata ka ng'ane mwalo ka wan manyocha ne wachiko, kata obadho moro ma bathe manyocha nomako omeko bathe kamoro kacha wan man wachiko obadhono. Jehova chika kawuono mondo awuo kuom obadho. We asom gima ondiki e mombe Jehova. Ne gichiko na obadho ka yiem nono, ma kata ng'ato ne dhi somo nochik ne obadho, kata nyar ng'ato ne dwa dhi tedo nochik ne obadho, kata wuod ng'ato ne dwa kendo nochik ne obadho, kata ng'ato ne dhi e sikul mondo som nochik ne obadho. Yawuoyi nyokwamo masomo nyore, nyiri nyolewo ma kata tedo nyokethore nochik ne gi obadho, nyaka ruse manolosi nokethore nochik ne gi obadho. Sama ji ne nindo gotieno kare jochik obadho to ne loso obadho, kata seche mane ji yweyo gotieno mane mor ne dhi mbele kare jochik obadho to ne chiko obadho nyim dhorange ka giwacho ni dhorange go dhok ok nokal ka donje e dalano motoka ok nodonjie. Motoka mabiro donje e dalano en mana motoka makelo maiti kende, kata motoka makalo katero kuoyo ka ng'ane. Kawuono wakelo chier mar choke. Yesu ja Nazareth ng'at moromo kata ne chiko obadho. Mobadho no sama ne chike to noyang' ang'o, noluong ang'o, nogol ang'o kuma nade. Kawuono wakelo jatend lweny. Yesu nika mumba kona niya Kolosai 2:14 norucho gima nade manondiki jochiko obadho kata ochiko mondiko gima nade par ng'ato mane gidhi giwuoyo ka giwuoyo nyaka kod maimuna ka igolo nyaka ipige kiwacho ni wachiko obadho ni mondo chiem dalani, mondo dalani obed dala mar thoe ma dwe ka dwe to ji ywak e dalano. Kawuono wakelo Yesu chier mar choke, charan mang'ongo manyalo kwayo dala mano yiech ma ji ok romie, ma wuoyi ok rom kod wuon, miyo ok rom kod chwore. Kawuono ni wakelo Yesu ratego kata obadho ema nochiki ni nyar ng'ato ok nyal yudo nyathi. Kawuono wakelo Yesu ratego, ng'at manoparo mama Ana noting'o nyathi e lwete kata ne chiko obadho, to sama noluongo jatend lweny kata ne chiko obadho, to sama noluongo Yesu ono omuga jakondo mula komeko chier mar choke en ka ja Nazareth. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni ratego, biro paro gama nochik ne obadho. Ng'at ma wuotho kadaho, wuotho kokwano lwetene, wacho ni nachak gi kure na tik gi kure. Ne jok mana somo godo, moko ere makala kod mutokni go, samoro jok mani yombo nyaka klas e makawuono kaligo. Kara nochik ni obadho, mano obadho nomaki motili piny e kong'o. Awuono chunyi wuondi ni into seche midhi madho kong'ono ni chamo piny kara piny chami, piny tieki. Kara nochik ni obadho mowacho ni obadho ni twadwa make godo mwadiege chang'a, obadho ni wadwa make go mwadiege tero, wadwa diye go obadho ni mobadho ni diye piny makata jonyuolne ok noyud gimoro kuome, be ok nokony kata matin. Samoro baba ywak, samoro mama ywak kuma nu ae, thuru kuma ni ae. Samoro ni wuok e dalau kiwacho no obadho nomaki e dalau, ma nyithindo kinyuol e dala kanyo tichake komo gi e pierot kako oganda matin ni kisoni omako ni dhako, iwuok gi ng'wech chiemo shopping center, ichake dhi e shopping center kanyo, obadho chako maki e shopping center kanyo, ma dhako chak ring maweyi e shopping center, ichake duogo e dala gi paper bag kiting'o. Kawuono ni wakelo Yesu ono, ng'at manyalo reso ng'ato manochik ne obadho. Ng'ato go pach ong'iyane dalagi kama nochik obadho, wacho no obadho ni to kaka nene nomako par merwa
Obadho ni taneno komako tija, obadho ni aneno komako iya, obadho mano chikeni taneno komako tedona, obadho ni taneno kuna omako kende mara, obadho ni taneki oanda kata natem, oanda otamore, obadho ni omako dungo dog ni Yesu ono. Mumba kona negi chiko na obadho kaiye monono. Adier negi kunyo buru matut. Monda nyumrae. Sama ne gunyo bur. To no tools mag kunyo bur. Joma nong'eyo ni nikod mane nikod saruru nokelo. Wach ne wadwa kunyo ni bur matut. Makonyo more to kochako wuogi. Ko ande onyumore to kochak chung balo. Kadala gi ochako nyumore to nge wuoyi mawuoke. Ka ode onyumore to kochak chung kendo. Makato otema rusu mano biro dhi kanono. No kunyo ni bur matut. Mondi nyumrie. Mumba kona niya. Adene gikuro bur matut. Monda nyumra. To mumba kona niya bore wange. To masira biro juko gi. Ka ok ging'eyo. Gibiro moko. Obath gi giwegi. Mano Jehova emolero. Kendo gin. Ena gibiro nyumore. E bur mane gikunyo. Ondike sa 54. Matenda 17 ma ok asom tawacho. Kako ondiki. Onge gi lweny malosi mondo inyi mano inyi. Kata kunyne dala Obadho. Wacha kawuono keja chir. No Obadho mano chime ne dala wa. Momiyo dhiero chimo par merwa. Momiyo dala wa imuode ondelo. Momiyo dala wa pile kod pile. Ichame kuono thing. Wacha ni onge gi lweny malosi. Mondo inyi dala wa mano inyi. Onge gi lweny malosi. Mondo keta pien mano keta. Kati luongo mana gi lweny no niya. Ni corona. Kata luonge madende nade. Watingo Yesu chir mar choke. Mumba kona niya. Iseche ma jo Israel ne wuke piny Misri. Sama no se yang nyarombo. Marembe no dhi wire dot. Dot ka dot mano wire remo. Oh ne onge masira madonje. Ka wono wachielore kod remb Yesu. Wawacho niya. Kata ne kuny bur. Mondo wanyumre. Ok wananyumre. Onge tuo mano lwarwa. Onge saruru mano kele miechwa. Onge ywak mano donje miechwa. Oel ni wano chung pile. Nyithiwa biro somo. Owado dak ni biro chung. Nyaminwa dak ni biro riere. Nying Yesu ja Nazareth. Dungo dog ni wendo. Mumba kona niya. Negi chiko na Obadho. Ka yem nono. Nine kechi ni donje dala gi gari moro. Otamo gi nindo gi wuotho tieno tulu. Otamo gi nindo. Gigo tikle bathi chiel. Gogute moko mochido ka ging'ado ng'utgi. Mumba kona ne gichiko Obadho ka yem nono. Kawuono wakelo nyakwar Jesse Yesu moromo. Mumba kona Mathayo 15:13. Adhi somo gimondiki. 15 matin 13. Muma wacho niya. Maler mar Jehova. Yesu ka Jehova wuoyo. Manuel wacho niya. Yesu nodwoko niya. Mano ratege ma wuoyo. Kuom ng'ama nade mano kuonyre Obadho. Ng'ama nade maneno ko Obadho koro dwa ketho dakne. Kar mondo bed kod kwe dakne to dakne rumo. Kare nitie Obadho mano osechiki. Japuonj dwoko koro ko wacho niya. We ywak nitie dwoko. Owado we ywak wan kod dwoko. Wan kod Yesu geno gokinyi. Wan kod Yesu geno godhiambo sani. Wan kod Yesu dwoko ja Nazareth. Ng'at mano chiero Lazaro. Kagole buliel. En ka ja Nazareth no. Yesu dwoko niya. Yesu dwoko niya. Gimora mora. Mane wuora me polo. Oko pidho. Ibiro pudho. Kata no chike sadi. Ka wuoro ne oko pidhe. Muma wacho ni biro pudhe. Kata ne ni tuo. Mano chike ko Obadho. Ka wuoro ne oko pidhe. Ibiro pudhe. Kata ne no ala. Mano chike ne Obadho. Mondo luar. To wuoro me polo wacho niya. Gimora mora. Mane wuoro me polo oko pidho. Ibiro pudho oko. Kata beri koko. Kata beri lweny. Kata beri koso tich. Gimora mora. Wuora me polo ne oko pidho. Ibiro pudho oko sani.
sani e nying Yesu ja Nazareth. Madala no duong thuolo, madala no jitemie neno ni mabe dala cha mano pidho Obadho ma wi no donje kongo. Yesu biro golo, ibiro pudho gimoro amora ma wuoro me polo ne ok opidho. Ibiro pudhe kawuono kitiende duto. Jeremia 1 Matino chiko wacho niya, amiyo uteko mar muko gi pudho gi go piny kawuono ni nying Yesu mar polo obed gi manade mano chiki obed Obadho manade mobedo kaka rachwany mosebedo ka chwanyo par ng'ato nying Yesu mar polo gimoro amora ma wuoro me polo ne ok opidho ipudho. Duong' odog ni ratego, duong' odog ni ja Nazareth, duong' odog ni wendo. Gimoro amora ma wuoro me polo ne ok opidho ibiro pudho oko. Kata nopidhe gotieno mobedo kaka Obadho e par ng'ato, kata nopidhe ang'ich welo, kata nopidhe kogwen, kata nopidhe i nyar ng'ato, kata nopidhe wi wuod ng'ato molokore kaka ndulume, kata nopidhe molokore kaka tho e pacho, mano opidh gino. Gimoro amora ma wuoro me polo ne ok opidho ibiro pudho oko kawuono. Wan kod Yesu komeko, chier mar choke ja Nazareth. Gimoro amora ma wuoro ne ok opidho ipudho kawuono ni. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Gimoro amora ma wuoro ne ok opidho kawuono ni obiro go sarut e nyim Yesu wendo. Wabiro miye amuri, wabiro miye chik nyaka pudhe. Kata ne chik ne Obadho no kayiem nono, Ruoth osebiro osewacho, Ruoth osewuoyo ni gimoro amora kata ne chik Obadho go to gimoro amora ma wuoro me polo ne ok opidho ipudho sani. Duong' odog ni ja Nazareth, duong' odog ni Adonai, duong' odog ni wendo. Merwa tuo machandi no ibiro pudho oko. Kata ne chik ni Obadho ni mondo ibed kod kok ibiro pudhe oko. Kata ne wach ni ohandi ni ok nosudi ibiro pudh gino oko. Kata ne wach ni nyithindi ok nosom gini ibiro pudho oko. Kata ne wach ni ok nidag gi dhako gini ibiro pudho oko. Kata ne wach ni ok nibed kod jaodi midagie dakni ibiro pudhe oko e nying Yesu ja Nazareth. Dalau biro chung' e nying Yesu mar polo. Jayalo kanisa ni biro chung' e nying Yesu mar loyo. Jaduong' dala ni ji biro chung' kendo mawachi mabe dala manodhi onyumore burcha. Japuonj biro pudho gimoro amora ma wuoro ne ok opidho e dala no, ma dala ni chak chung' kendo. Duong' odog ni were mak lo. Isa wuode mosewacho Isa 45 Isa 45 mowacho niya, asomo gima ondike mombo Jehova, tich mane Nyasaye miyo Kuros, Jehova ok bi weyi nono. Nyasaye biro pari kama ji ok oparie no. Ruoth biro miyi nying manyien kama nyingi moro nolalie no. Kama dala wuok oparie ma uniparo ka ji ne mag gi osemigi. Kor ka ji duogo paro ni to ng'ane chabe kara en ga tiega. Ruoth biro miyi gima onge. Oparo Sarai ka higni oseniang'. Oparo Ana ka nyiera oromo. Oparo nyako ma iye osechwer higni 12. Mumba kona ni nosetema juoke. Nochikne Obadho momoko iye ochako chwer. Be awuoyo gi mama no kawuono mabe ka wan kode chokruogni. Wacho ni nochikne Obadho ma iye omoko. Nyathi ok nyal bedo e iya. Ruoth wacho ni gimoro amora ma wuoro ne ok opidhi biro pudhi. Samoro osewuotho kama odhi kocha. Osetemo mantie nyaka mier moseriembe. Gimoro amora ma wuoro ne ok opidhi biro pudho oko. Jaduong' samoro isetemo ne dala ni mondo nyithindo riere. Otamore nyithindi modong' jotere kor gweng'. Gimoro amora ma wuoro ne ok opidhi biro pudho oko. Isa 45 wacho niya,
Nyasaye wacho ni kuros. Ruoth moseyiero niya, asemako lweti makora chwich. Ruoth wabiro mako lweti. Kata ji odagi mako lweti. Kata ji wacho ni biro konyi to ok konyi. Wan kod Jehova ma japaro joma lewo. Joma moke anete, joma moke ong'ono. Joma moke kwamo Jehova nyalo parogi. Wang'eyo Jehova maparo Joseph ma wuod Jakobo. Ogole jela jamabusi dhi bedo prime minister. En ang'o manotemo godo Lwanda motame loyo? Wang'eyo Jehova Shalom, ng'at manoparo Jakobo ma wuod Isaka manowuok dalagi kod kede to kanoduogo Jehova nochugi kama onge. Onyalo mako badi kama no ji otamre ni ok nomak badi. Onyalo pudho gima nade ma wuoro ne ok opidho. Onyalo golo Obadho manade manochiki ne odi. Mumba kona niya, asemako lweti makora chwich mondo ilo ogendini manie nyimi. Ogendini ok an ng'at achiel. Ibiro lo ogendini manie nyimi. Kendo iketho teko mag ruodhi. Miya udhora nge gi dhoudi. Nyaka mar dalau manokwamo biro yawore. Dhok mane onge biro yudore. Tino mane onge biro yudore. Ta ema nosike dala Yesu biro golo. Maonge kata achiel. Mano dong kochiegi. Anto anatel mbeleni. Mano Jehova biro telo nyimi. Mondo pie gode mogangore. Gibede gode mag tuoche. Ubiro pie gode mogangore. Gibede mag gope. Ibiro pie gode mogangore. Gibede mag ura. Biro pie gode mogangore. Gibede mag tuoche. Mose nyuome osiptal. Biro pie gode go. Nying Yesu ja Nazareth. Kawuono biro pie gode go. Muma wacho niya, anator dhorange molos gi mula. Kendo nang'ad loli mag nyinyo. Anami mwandu mopandi e mudho. E nying Yesu ja Nazareth. Mwandu mora mora manopandi ni e mudho. Ruoth wabiro chiwo. Mwandu mora mora manopandi ni e mudho. Jehova biro chiwo. Mwandu mora mora manowachi nyok noyudre dalau. Ruoth wanego. Kawuono bed jachir. Nyasachwa biro chiwo. Isaya 41 Matthew 11 wacho niya, koro ne uru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot. Migi dhier nono. Ka dala ochung' gibiro dhier nono. Ka odi ochung' gibiro dhier nono. Ka nyithindo osomo gibiro dhier nono. Ka andi ochako chung' gibiro dhier nono. Wadhi kodi e lamo. Zaburi 91. Zaburi 91 15. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja Nazareth. Ber manade Adonai. Ber manade Elgibo. Nyasachwa mapok olo. Duong' odog ni ratego. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni Nyasaye malich. Zaburi 91 Mumba kona niya, asomo gimondiki e mumb Jehova mar polo. Somo gimondiki e mumb Jehova mar loyo. E Zaburi 91 Matindo 15 Muma wacho niya, ka giywakna to anaduokgi, kendo ka gin e chandruok to anabed kodgi. Anaresgi kendo anami gibed joma oluor. Anami gidag aming'a mondo gibed mamor gi warruok mamiyogi. Wadhi kodi e lamo. Jehova timnwa ng'wono. Rabi par jogi kawuono. Chung'e gi nyathi sikulni. Parie mama maywak ni ruodha. Pare jaduong' maywak ni ruodha lela. Duong' gi pak odog ni ratego mana kuom yie e nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodalo mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel ler e piny Kayole. Namba madang iyudago en 0733 79 49 10 anuoyo. Namba en 0733 79 49 10. Namba machielo en 07 kendo 07 aito 70 5376 anuoyo. Namba machielo ni 07 kendo 07 70 5376.
Mar Nyasaye ma jasir joge, Jehova ma jaum joge, osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kon ndalo. Amen.